Mago motenore kod weche mag jolupo kama jolupo e dho wath ma Litare kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay dwa ni migepe mag piny owacho ma ochung' ne arita kwe e nam Lolwe okaw chik ne jolupo maketo kiew mag lupo e nam, gino ma giwacho ni rocho chenro maggi mag lupo kendo jimbo lweny e kind jolupo giwegi. Jolupo go ywak ni kaluwore kod kiew ma chik ok opuodho ma jolupo mawuok e moko kuom dho wedhe ma kono oketo, gisebedo ka gin kod tich matek kendo mono gidhi nyime gi chenro maggi mag lupo e yo makare. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich chiwonwa lerno. Jolupo e dho wath ma Litare e Suba North ogolo ywak margi e wi midhiero ma giromogo e kinde ma gidhi nyime gi chenro maggi mapile mag lupo e nam Lolwe kaluwore kod kiewo mag lupo ma oketnegi e tok chik kod jolupo wetegi mawuok e dho wedhe moko ma gikiewogo. Giwacho ni ok onego bed ni jolupo matiyo kod nam Lolwe bedo kod ywaruok kendgi giwegi e wi kiewo mag lupo e nam Lolwe, to apisas mag arita kwe mawuok e piny libamba ma Uganda bende osebedo ka chandogi. Makosa ma waneno kabisa kabisa kaka wan joma lupo e Litare ka, waromo gi sida moko e nam ka. Kata last time iyudo ka bordering beaches ketonwa chike ni nitie kuma owinjo bed ni watiye wagikie, to ei mano onge kama onego bed ni ng'ato chiko gikie. En ni kopo ni ng'ato timo chiko kamoro, you just give you just give me a space mondo yak many kama chielo ichikie. Wawinjore. But kochak wawe mano, ka de nitie yo minyalo kony godo jolupo mondo jolupo bende odag e ngima maber kaka joma tiyo kata mana e counties kata joma tiyo mana kuonde ma oko, to onego bed ni sirikal konyo kaka Security marwa mar lupo ok ni maber nikech Waganda makowa nyaka e tiende ka. To antiere kod kwayo modern fishing method ma en fish cage nyalo timore e namwa ka. Akwaye kaka jalupo ni mondo mi okaw chenro no mondo odonje kaka government, kaka county government, mondo gilosnwa this project mar fish cage obed ni mar county government magikelo ne BMUs mondo mi ondik yawa. Jakom dho wath ma Litare Ochieng' Pero okone gisebedo ka gineno pek e kindgi kod jolupo wetegi mawuok e dho wedhe ma gikiewogo mamiyo chenro mag lupo osebedo ka dok chien ka gidwa ni obila mag Kenya Coast Guard manoketi e nam ojiwnegi yore mag arita kwe mondo chenrogi mapile mag lupo kik bed kod ng'ikruok. Wan gi kaka security me nam ka. Gi sani omenda nodok chien, omiyo ok waringe e nam mamalo kano. Kama chung'e ka nitiere kite moko ariyo malo ka miluongo ni ruodhi, nyama gi ware. Kanyo kiwuok Litare kaka idhiye en lita 2. Tinyalo yudo ni security ma Uganda iwuok ni to giriti kanyo. Koro wasebedo gi chandruok nikech sani walamo mana wagone mana Nyasaye erokamano nikech omenda modok chien ni omiyo jowa ok maki. To komenda dhi wuok awuoka ni to wan gi chandruok mar meko. Koro wakwayo sirikal mantiere madhi mbele matiyo mabe wasedonjeno ka nitiere okenge moko ma ginyalo konyowago to gikonywa kaka jolupo mondo mi wan bende wabed e jomoko ma kata kopo ni ng'ato dhi kamoro wach ni macha jalupo tiwacho ni e macha jalupo adier. Ok ibed jalupo e dho nam tibedo jalupo nyaka e dalau kopo ni iwuok kaka idhiye. Jakom ma ochung' ne patrol e nam Lolwe gi e kaunti ma Homa Bay William Onditi to kwayo jolupo mondo oti gi kwe e nam Lolwe ma ok gibedo kod tungni ka okoni koko e wi kiewo mag lupo nyalo kelo kata tho e kind jolupo. Kendo wayudo views mag jolupo ma Litare ka gin kod ywak ni nitie mipaka moko moketnegi e nam mamiyo ok ginyal tiyo tijgi e yo mowinjore. Adier namwa ni kaluwore kaka otin, wadwaro mana ni mondo mi jolupo olupi e yor kwe maonge koko mang'eny nikech koko conflicts mang'eny nyalo kelo lwar mag jolupo e nam kendo nyalo kelo thoe ma oyaye e nam. Ok wadwar gik machalo kamago nikech wan gi nam matin to Waganda odino malo, koro wadwa ni area makani watiye gi kwe e ma ng'ato ok oketho gir ng'ato. Kiewo moko ma jolupo mosebedo ka tiyo gi nam Lolwe keto e tok chik osebedo ka kelo fwere e kind jolupo matiyo gi nam Lolwe. Kwayo manitie en mondo kiewo ma kamago ogol oko mondo jolupo odhi nyime kod chenro mag lupo maonge koko kata matin. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.